Mana chiel chiele cheno mara piedho commissioners maga duol matayire pacho kamano IEBC mapod dhi nyime odiochieng' masane kendo en report wabiro kelo bange kanyo gi kokone weche manyien mabiro ka kamano wadhi mbele kama piny owacho staka yanga chenro mar gero center mar wuoth mar gige nam e gwenge mag Kombani maidore Matuga e county Makwale. Kane olimo chal mar gedo no jatend piny Kithure Kindiki oyango ni gedo makamano madhi muonyo mena maromo $607 osechopia tamalo 82 kigeno ni biro ti kode e tiego jopuonjre mawuok e pacho kaka chiel gi pinje malibamba e weche motenore gi gik maringo e nam. Gedo makamano en achiel kuom dongruoge ma sirkal osecholo ne jogo mogeno kuom mwandu mag nam. Mamoko otingo chiwo omenda maromo $3.2 ne jolupo mag gwengego kokalo tend wedhegi gero banda Mashimoni kod Liwatoni kanyakla kod gero chichni mag rech e counties Makwali, Mombasa, Kilifi, Lamu kaachiel kod Tana River. Serikali hii imekuwa serikali ya kufuatilia sana kuleta manufaa zaidi kwa wananchi ambao wanatumia ama wako karibu na bahari, na hii ni mojawapo ya ile projects ama miradi ambayo serikali ya Kenya Kwanza imeleta hapa ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata utaalamu wa kwenda baharini, wa kutumika kama coxswains ama engineers wa meli na pia katika mambo ya bandari. Na kama vile gavana amesema, huu tu ni mradi mmoja. Tuko na miradi mingi sana hapa pwani katika county za Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu, Tana River. Tunajenga fish landing sites. Hiyo fish landing site ni mahali pa wavuvi wakitoka baharini na mashua zao, mashua zinatua pale.